Chal kamano ka wadhi nyime riwruok mar lakteche mapacho ka KMPDU oseo migawo mar thieth kuom kethruok mag yedhe mag chanjo ma midhusi mar Covid-19. Jatend migawo mar thieth nyo ochiwo lipot mayango ni chanjo maromo 843,718 mag chanjo mar AstraZeneca ne okethore ka tarik 31 dwe mar adek higani kaluwore kod kwan matin mar ji manokawo chanjo. Moko kuom jokanyo e sekta mar thieth dwaro mondo nonro matut otim e wi yedhego mar chanjo mosekethore ka Judith Omondi nigi lerno. Migawo mar thieth nyogolo lipot mapogore kod mano mar riwruok mar lakteche e wi lal mar yedhe chanjo moko mag Covid-19 e pacho kae. Riwruok mar lakteche KMPDU pod chung' kar tiendgi mar sayo migawo mar thieth kuom chanjo mag Covid-19 makethore ute thieth ma pacho kae. Kane giloso Kisumu odiochieng' ma kawuono, jakom mar riwruogno e gwenge ma Nyanza Onyango Ndonga oko ni yedhe de ok okethore poni piny owacho ne oketo okenge makare motelo ne keyo yedhego e gwenge ma pacho kae. I raised this issue before. As KMPDU, we talked about mapping of regions that are deficient of the vaccine. For example, I am sure you might find there are regions that did not get the required number of the vaccine. And when you find that there is another region that has vaccines that are in storage and have expired, that is in essence misuse. And this all narrows down to, do we have enough personnel to take care of the whole country's health needs? Jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe kata kamano ne okoni lipot mar riwruogno ok ni kare. Olero ni dos mar 843,718 mag chanjo mag AstraZeneca emane okethore, ma opogore kod dos 697,624 kaka nyo oboke ondiko. Bende lipod Kagwe ochiwo ler ni mana dos mar chanjo maromo 27,666,120 emane giyudo tarik 30 dwe mar adek higani. Wach mopogore kod kwan mar dos 27,118,320 malipot mar oboke manyondiki kod od fwambo moro ma pacho kae wacho. Moko kuom jokanyo mar sekta mar thieth okoni nonro dwarore mondo adieri oyangi ewi kwan mar chanjo makethore ute thieth ma pacho kae. Lipot mar migawo mar thieth ma ogol kod Dr. Willy Sakwale, jatelo mar aput marango chenro mag Covid-19 odiochieng' ma kawuono, bende lero ni omenda mar piny owacho ne ok otigo e nyiewo chanjo ma osekethore kata machano kethore. Chanjo go owacho ni gin mago mane ochiw ne piny Kenya e yor siri gi riwruoge mopogore opogore. Bende ochiwo ler ni pogruok e wi lipode ariyogo nyalo bedo nikech midhiero mar weche tudruok madeko lipot mawuokie thoth counties ma pacho ka. Adwa kweda ahinya gima minister mar health nyo wacho Bwana Mutahi Kagwe kowacho ni onge doses mag covid molal, to okonyiswa ni to kare doses mowacho no kolal go to ni kanye. Aparo ni wagiki okinde masani nyaka owuothe ler kwa wuoyo gi jopiny, nikech jopiny gi e jogo matiyo matek ka chulo osuru kendo gine magimiyo oganda gerore. As Kenyans, we are really at a loss because the AG, the Auditor General comes up with a report, and then the next time we see the Cabinet Secretary for Health also coming out to refute whatever comes out of the report. But I think that as citizens, we are at a very difficult situation, bearing in mind that COVID-19 really fragmented our health systems, and the health systems are not really able to cope up. Bende gikwayo piny owacho mondo medo omenda michiwo ne migawo mar thieth nyaka atamalo 15 kaluwore gi dwaro mar winjruok mane opuodhi ma otisi ni Abuja Declaration. Onego bed ni giketo atamalo mar 15 kulingana gi Abuja Declaration, but ma pok otimore. Kenya kae budget mar health chopo gimoro atamalo mar 9 ma pod en piny kabisa. Watiyo gi Kenya Medical Practitioners Dentists Union, to sasa mobedo piny to wawuoyo iyudo ni pesa monego bed ni ndiko godo dakteche ok ndiki. Chanjo duto ma osechiwi e pacho kae romo 22,200,142 ka jogo migeto chanjo to romo 27,246,313 Judith Omondi, Ramogi TV.